mag din jokopere jotelo mag siasa ka otelo gi jatend piny Kenya William Ruto kod jopiny oywago mosenindo Papa Francis kaka jatelo maneni kod bolruok, hera to kod chuny mar dongruok. Judith Omondi lero mathoth. Mana kaka jokristo moko e piny mangima mag din kopere, moko kuom jokristo mag din ni kaunti ma Nairobi ne ochopo e od lamo seche machuok bang' jatatije mar Vatican lando tho mar Papa Francis. Moko kayuare nyaka e tie msalaba e kar lamo ma Holy Family Basilica. Thothgi ochopo kendo gochongi mar chwalo alam margi. Jodolo ma opogore mag din kopere kanyiso kuyo maggi kendo geno kod yie mane gin go kuom telo mar ma osenindo Papa Francis. E kaunti ma Nakuru, jadolo Cleophas Oseso opuoyo telo mar Papa Francis kaka telo mane olando hera kod kanyakla mar oganda. Hata pale mwanzo alipoanza kazi yake upapa, alikuwa ni mtu hakuwa anafuatilia ile utaratibu wa kidiplomasia na mambo ya kuwa kiongozi na mambo mengine yanayofuatana na hayo, lakini alikuwa ni mtu ambaye alitaka kuwa karibu sana na watu wa kawaida. Jadolo Archbishop Martin Kivuva Mombasa mabende yande olimo piny Sudan kod Papa Francis mar jiwo kwe kind oganda, oparo dwaro mane Papa nigodo e tieko lweny manie pinje ma opogore. Nia yake kwa watu wa Gaza na watu wa Ukraine kwamba vita visitishwe, waache vita. Nia yake ya kuwa watu wawe na uwiano katika sehemu kadha wa kadha. Nimeweza kuwa naye wakati huu alipotembelea Sudan. Mimi na askofu anaitwa Obala wa jimbo Katoliki la Ngong, tukiakilisha baraza la maaskofu wa Kenya, tuandamane naye kuwasindikiza wa Sudanese waache vita, waache hali ya kugombana na zaidi kuuana na kupurukusha watu wa watu. Jatend piny Kenya William Ruto bende otelo ne jo Kenya e chwalo ote mar lit kod kuyo kaluwore gi tho mar Papa Francis. Ruto opuoye kaka jadolo mane ochiwore mar kelo lokruok e kidienje ma opogore kendo osekelo lokruok mar kido kod timbe mag oganda mathoth. Bende opare kod manen jatelo mar piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e ote mare ne ute fwambo oyango kit hera, kwe kod kanyakla mar oganda ma Papa ne onyiso e gwenge makaluo. Bende jopiny oywago Papa Francis ahinya to kaluwore ni e limbe mare mapacho ka higa mar 2015 ne omulo weche mathoth ahinya to mamulo hera kod kwe. En lit kuom jadolo maduong' ma e piny mangima kendo wan kod gi kuyo kaachiel. Pop waparo kod gik mang'eny, nochung' motegno kuom weche mag kendruok chuo kod chuo kendo kanyo en poch gi pak. Kano wuok odhi stadium kama ne irite Kasarani, nodhi gi Toyota. Gima ok yot yudo kuom pastors masani katemo. Nen simple pop kendo ng'at mane ohero ji to bende ochung' adier. E kinde ma jokristo mag din kopere e piny Kenya riwore kod jowetegi e piny mangima e ywago ma osenindo Papa Francis, gikwayo lamo ahinya to ma otelo ne yiero jatelo manyien mabiro kawo kar ma osenindo Papa Francis. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.